statistics wacho nwan kura onego bed kwago kura system mora mwayudo mwakao onego bed nen simple ok gima very complicated ngata kati gweng nyalo timo onego bed ganen accurate onego bed ganen transparent en gimineno kaka yamomiyo ni wacho nuwoch wach portal or kata kioro form 34A ko ai polling station no nego bed ganyo agents neno ka presiding officer oro to ne ren moko ne ok or ga ka agents neno or gi oro bangi or gi oro ariyo nikech no wach no kimskit nyalo kawo inyalo na oro dichiel to oseyudo jo expert oyudo ne gi nyalo oro molo dichiel mano be en gimo magichebu kadi owuondo jo Kenya koro to nego bed transparent kendo nego bed accountable inyalo wacho kama kaka ne watimo koro technology osebedo abused kai kata rule mane wa yudo is court of appeal at court supreme court kod high court imaina kiaine kura mose kwan dini polling station and final okonego log kata menamno kad ne kwano mu okukwana maber to court bro ginjalo neno ngen seche moko inyalo ga bedo go shida bar ka ol instead of ndiko 2 indiko 4 lakini kwa neno won nido andiko 2 kanyo court nyalo ga konyo or in a small arithmetic error okay okay affect the outcome to koro yo IBC gi abuse rule mama ina kiai koro gi oro forms mane were not right yamomiyo BBI need baga reforms is the elections and gik mane BBI wacho ntie mang'eny mabeyo mane onego wangi ka warango wacho elections moving forward and one of them by BBI at one stage mane wacho